gintiere. Okwongo mondi, ere kaka wanyalo loso ohala e yor mbui? Wanyalo loso ohala gi yor mbui yore mang'eny. Ma ji paro en kaka ni YouTube ni kiketo gik moko tiyudo pesa, lakini kiketo gik moko pile pile, wawach ni seche te, eka inyalo bedo gi following kasto gi viewership mang'eny tiyudo pesa. Lakini mopogore gi mano, kata in kaka ja ohala, ineno ka tinde jok ma uso gik moko kaka Instagram dwaro jok ma goyo pichni gik ma giuso to iketo kanyo to iketo gi bei. Koro nitie jok moko maketo gimoro kanyo to wacho ni penj bei bang'e. Kamano ok inyal yudo. Duka kidhiye tineno kata supermarket tineno kosendik bei kanyo. Koro ket pichano gi bei no kanyo chutho ma ng'ato ng'eni kama mae bei ne to kama kaka nyalo nyiewe. Kata mana e Facebook bende mano timore. Yo machielo bende kata ka itimo tich mar service, kata wach ni kata en cleaning service, en school ang'owa, inyalo kono ji ni magi gik mwatimo to magi bei, sani wayepo, sani waloro. Kamano ero miyo ji tich mayot. Ong'eni sani ka dhi dukano to anyalo yudo gini, ero sani eri koro gitie kelo gimanyien moloyo. Kata mana jo hotel ikono ji sani eri chiemo ma koro wantiere godo maber moloyo. En ma kawuono on Sunday kama wantiere gi family branch. Koro itiyo kode mar advertising nyalo konyi. Nikech mani ng'eyo ni iyudo pesa ni direct. Ng'ato biro to nosewacho ni nawinjo ni nitiere gimoro kama use siling 200, dang' ayude pod ntiere to itimo transaction no piyo piyo. Koro inyalo tiyo kode maber moloyo for advertising. Inyalo ineno kaka gik moko kaka Facebook, Instagram, nitiere yo ma kata in bende iwuon ineno kaka mana kaka wachulo pesa e TV ka eri mondo